Mago mag thieth, jagoro mongere migao mar thieth Mary Muthoni oyawo ayanga chenro manyien mar bero yore mag thieth e kar thieth Mangola ma yudre e kaunti ma Kisumu. Olaro ni chenro ma kama biro jiwo rang'iny mag thieth e kaunti ma Kisumu anyato neno ni ute thieth matindo obedo kod nyalo mar thiedho kit tuoche mosebedo ka chando jopiny kuom kinde malach. Chenro mongere kaka Kenya Quality Model for Health itimo e bwo tudruok e kind sirikal mamalo kod mano mar kaunti ma Kisumu, kendo dhi neno ni masinde ochwale osiptende mar konyo e pim kod thieth. Nyasino oyore gi jalup gavana ma Kisumu Matthews Owil kod jatend migao mar thieth e kaunti Gregory Ganda. Longest, we have partner. The KQMH Plus will harmonize the KQMH, the national standards, with what Safe Care has been doing in Kisumu, the Safe Care Quality Improvement Program, so that quality is not something that we talk about in the reports, but it becomes something that we manage every day in our day-to-day life when we're in this facility. Project malako no wachnu de nigi migepe mang'eny. Mokwongo en gima iluongo ni infrastructure. Be wan godo moromo. Mar ariyo equipments. Be wan gi equipment moromo nego wacho ni idwa keto thieth makare kionge gik manyalo miyo thieth onogo bedo ang'owa bedo kare. Koro program ni mwa launch kaka wuono okony piny owacho mamalo kanyakla gi county government gi migao mag ji giwegi miluongo ni farm access. We would want to see that mothers who report to facilities are treated decently and they find that there's care being offered. We want to see that children with chronic illnesses, they can be able to walk to any facility and not lack the essentials that are supposed to be there. We want to see that anybody who needs essential drugs can find them at the facility level.